Giwuok kanyo ka gidhi achiel kachiel nyaka Kang'o ka Jaramogi kama ne okete mosenindo Prime Minister machon Raila Amolo Odinga e kar yueyo mare mogik. Jofwambo magwa nitiere e kaunti ma Kisumu kono kaachiel kod e kaunti ma Siaya kama biro bedo ka luwo wuoth mano mar jotelo mopogore opogore mabiro bedo ka chopo Bondo e kaunti ma Siaya e ywago Prime Minister machon ma pacho kae mosenindo Raila Amolo Odinga. To bende par ni odiochieng' ma kawuono e kaunti mano ma Migori bende nitiere chenro ma jopiny biro bedo ka chopo mar mondo mi gimed ywago mosenindo Raila Amolo Odinga. Mago duto wabo bedo ka waluwonu achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kata kamano podi wadhi mbele kod twak marwa. Lameck akia ni in bende amiye thuolo kapok wadhi mbele kod twak marwa. Mano mar ywago Raila Amolo Odinga kaluwore ni en jatelo marahuma ma piny Kenya nolalo. Erokamano Joyce, ago erokamano ne thuolo bilani. Kuyo gi lit pod nie chunywa kaachiel samoro bende gi mirima. Ka waparo ne walalo jatendwa makende mosechung' kodwa Raila Amolo Odinga. To gima anyalo wacho en ni ago mos kaka an awuon kaachiel gi oda gi jo Siaya County kama aye kawacho ni wabed gi kwe kendo ka wan gi geno ni Nyasaye man gi nyalo koda teko. Wuoche mag Raila gin wuoche ma raduongla, gin wuoche madongo ma ok yot yudo ng'at manyalo donje. To wan gi kwe ni Nyasaye man gi chenro maber, owacho ni ong'e chenro ma en go kodwa, kendo gin gi chenro maber kendo mar miyowa piny maber mabiro. Wan gi geno ni obro timonwa kendo obro medo hoyo chunywa kendo wabro dhi maber nikech Nyasaye en Nyasaye wacho ni en wuon kie. Koro wan gi geno ni wan e lwet Nyasaye, obro parowa kendo obro timonwa. Erokamano Joyce.